kata lony magiyudo kawuoka e mbui achiel kachiel ka kila kama kaka inyalo ti koda teknolojia kata lony manyasani ka warango weche mag AI eneno ni adier wayudo joma otiegore makare kara doko ni gintiere. Sani ka waloso weche mag AI to joma tindo maneno chenro kinyi makawuono gima biro wigi mokwongo en chat GPT. Kendo kopogore gi mano piny mar China obiro gi machielo mabende kido thuolo mara bang'e iserange DeepSeek ka maka chiel kuom moko mantiere e kinda AI tools mamoko ma inyalo godo mondo mi ng'ato yud lony kata paro machielo manyien e yo moro mapiyo kendo mong'ith. Iparo ni odhi konyo jowa koso dhi duoko chien thuolo mago mag timo nonro kaka research e kinde ma wasomo nikech kata kiketo to nyalo migi go teme dwaro. Cleophas, nyaka wa advance. Okwanyal siku. Iwacho ni kumi iluokori ok ituoe. Kiseluokori ti idhi tuo kumachielo. Koro gima timore ni nyaka wa embrace technology because it is here with us and it is here to stay. King'iyo tools mag AI as far as education is concerned, ibro yudo ni wan gi AI powered tools makonyo e weche mag somo. Ibro yudo ni wan gi like Copilot education ma gima konyo japuonj loso ilungo nang'wa loso program or loso timetable or loso units modhi timore nade modhi puonjo ineno koro konye e timo research. Nitiere moro ilungo ni Socratic is an AI tool makonyo student maybe kanidwa timo research moro to ng'eni kidwa timo research tibedo gi ibedo gi hypothesis midwa solve, tibedo gi questionnaires, tibedo gi topic. Kor inwango ni this AI tool will help you link this topic with various information sites minyalo nwang'e ang'owa minyalo nwang'e information makonyi build up research work mitimori nade midwa timoni. To nikech king'iyo kaka iwacho ni koro ka AI obiro donge nenre ni nitiere tije moko ma maybe nyalo timore nade nyalo lal. Onge tich madhi timore nade madhi lal because gima wakwongo ng'eyo ni kata obed mana AI machine kata obed mana AI tool obedo developed gi ng'ato. Somebody nyaka bede behind the machine ma develop a code or ma develop a software ma control machine no. To nikech seche midwa develop AI ni emomiyo kanwa wuoyo weche mag STEM ibedo ng'ama think critically to ng'ama nyalo solve problem. Koro kiseneno ni there is a problem seche moko kaka wa collect news or seche moko mondo wa clarify ni news is authentic. My challenge ma wan godo kaka media houses ere kaka wanyalo yudo AI generative tool manyalo konyo wa identify false information from the truth information mwa post ne jowinjo magwa ineno. Koro it is an advancement mosebedo as an individual kaka nyathi students mantiere college sani mantiere university mantiere high school junior secondary kumora mora magintiere okinyi masani en opportunity makare mondo we have to rethink ni what is the future of job nikech technology is creating a job for us. Okwadwa ni mondo ng'ato timre nade ondikwa but we can employ ourselves. Why employ ourselves if we master the AI tools manyalo timore nade manyalo konyowa in solving the problems that we are having as a society or as a community or as a nation. To sana ng'e maber ni Dr. Mark Matungangi thuolo mar tuto kodwa e kinde mabiro mbele ka. To kinyalo mana kona John an gi thuolo mar tiyo kod AI kata lony manyasani ni eneno ni atimo tije ga yo makare. E kinde mantiere pogruok e higni nitie jok mano tieg ndalo mani somo buge mathoth kata sani buge no gobed ni somo to sani irado gi jopuonjre ahinya mane mbalariany gima girango en tiyo gi mbui kendo giyud material ma gidwaro gitem ko assignment to gimiyi iromo gi ng'ama lony ma kamae pok odonjone ahinya to japuonj kata ng'ama senior kama iti nikech gin ok en kata mar kama isome kende kata kar tich iyudo ni gimoro mitimo
openji ni ma tigolo kure manya bedo ni chopo kar kanyo nek beno rango results kusorango means kaka ichopo ka e kinde ma itiyo kod mbui nikech oganda moko nyalo bedo ni kawe to inyalo penjo AI tool mora mora penjo to gimotimo ni duoko momiya kaka Cleophas nyalo bedo duoko mopogore modhi mi kaka John kaka odhi miyo Joyce kaka odhi miyo Rosie gibiro yore mopogore opogore kendo ka iyudo ni gik makamagi obiro pogruok e paro nyalo miyo jok moko imako ni ero itiyo gi mbui ni ka kamintie ka duoko ni chala gi duoko mar ng'ane gima utiyo go tur mutiyo go chal koso dhano bende onego bed gi rieko mar loko kata gima yayo semi mondo mi fit context mari kama intiere e weche mag somo koso koro dhi bayo wa inya oko wachal jok matiyo kaka robot waketo to wa copy to wa paste Cleophas mano penjo maber ahinya nikech inwang'o ni in the era of technology especially seche makoro watiyo gi AI tools gi inwang'o ni the main thing ni Kenya is like we are a copycat society ma okwadwa ni wa think for ourselves ibro nwang'o ni ng'ato loso kata program moro to dwa ni mondo odhi ong'i to otela oyudo gicha kaka en cha to okete mana kaka en no okochenjo koma okochenjo full stop to keto gino kaka en no AI mbui kai otingo information mora mora ma ng'ato dwaro and it depends on how you manage this particular information ma in godo ineno because seche midhi AI nikech nitiere jok ma are lazy en obro dhi otimo research to ka research no to okete e mbui kanyo to mbui no dhi timo ne gigo okotimo critical thinking analysis mar data mawuok ne ang'owa mawuok ne AI kanyo ma at the end of the day ki compare info ma jogi mi tibro yudo ni ng'ato timore nade eno copy paste nikech field mar AI or artificial intelligence tools mwatiyo god research work en gimo ningo beni like a highway ang'e kuma dwa dhi ang'e destination madwa timore nade madwa chopi koro imanyo mana means ma itimore nade michopo god a destination to kichopo kacha be yudo adier ni problem mani dwa solve cha be yudo answer mare because inwango ni kaki wache mbalariany ibro yudo ni kata question okel tibro yudo ni a student bro kao a question to tero ne AI to mie answers to kelo at the same time wan gi AI mabe biro timore nade biro fwenyo ni ng'ani okopi content mar ng'ato emoketo ka mane mo yudo kata ka for example inunka nitiere ilungo nangwa content mi create ma inema you are the owner mar that content ka ng'ato ka content no to tere mbui idhi do ka mbui biro timore nade ng'acha biro bedo band no timore nade okaw content mar ng'ato oketo kare mamano ok gire so the system again will be intelligence enough to tell us ni gimi kawo ni to matok mari ineno koro ma we cannot work with it wadwaro pachi ma was just to give you a guideline kako ningo beni itimo gini mondo yud problem mondo yud kaka solve that particular problem koro bro ni again in the systems gibro bedo to analyze kati timo research work obro nyisi ni from this particular area page makamae mato ni copy mo reference ni to where you copied it from all link gi ibro nango all in fact ki chako run kopo ni ng'ato ndiko kata report to subject that report to an AI tibro neno kokelo ni that report highlight kuonde ma otimore nade mo copy kwa kumopogore kendo tero ni nyaka link to John kata kodo ogorka kopo iwacho ni kikopo tikao content mar ng'ato onego beni reference kati attribute content mari mikao no kuom ng'ato kadi poni ng'ato kawe to attribute kata ko timo referencing mare yo makara wach ni mata yudo kama chalo kama atiyo gi mbui ta yudo kama chalo kama magi podi inyalo rang kaka yore moko ma lony manyasani bende nyalo kotenre gi twak molose mar jiwo nyalo bedo ni thiro somo kata jiwo rieko mago ganda iwacho ni ka ok attribute kata okijiw ng'ama otimo research cha mondo mi med ndiko bugego omed nyiso wa kama mwandu gi ntiere kama nyalo yudo gi rieko kama gi mbui nyalo miyo ne bende othiro e okang' moro kadi boni referencing gi ok tim itimo mana copy pasting kata cut paste geni ketimo copying inwanka ne itimo thesis to at the end of the day idi appreciate jogo temitimo research kana ka bug professor fulani
atiyogo to wacho ni topic mana kama na gole book makama mogo gi professor makama I appreciate ng'ano inwango ka ni wacho gimoro kanyo ni sani buge nitiere kata digital ngeni nitiere gimiluongo ni e-library whereby authors bro chapisha vitabu instead mondo ibed gi that physical book to bugno obede a platform moro ma you will pay something so that you can be able to access kitabuno tibro nwango ni book cha negi rights mage or the rights mo protect that particular book seche ma reference kopo ni bugni ne nitiere digital space abro keto a link of that particular book seche maketo link mar that particular book kangani ne somo report mana ndiko ni kano osomo my research work to bro yudo ka attach maybe this particular area na golo a book professor fulani mondi giswanso ti bro yudo ka link cha bro the to click on that particular link or the access information or data mar that particular person to ngacha di feel appreciated nikech kwa timo in that way seche mwatimo referencing kate a digital space ka wabro appreciate patch jondiko gi ineno nikech patch jandiko be nyaka timri nadi wacho ni patch jandiko gi jasomo nitie kaka nyabedo gi pogruok ineno yes